Kwa dhibali nyakura mgajwang senita maogwel Karen Nyamu wachano chwalo pare od bura mano mabiro neno ni somo mag lony manyasani kata digital literacy oketi kaka somo ma ochuno ne jopuonjre duto e pacho ka. Nyamu koni tije masani oyiengore kuom lony manyasani kendo kaka achiel kuom yore mag iko jopuonjre ne ngima mag tich. Somo go winjore ket mondo miyo tim kod jopuonjre duto. Biro dwaro mondo jotich duto mag piny owacho timnegi nonro mar yango kagi duto gin kod ng'eyo mano mar lony manyasani. Seneta no bende jakanyo mar kamiti mar weche lony network e kinde romo mar hingo odiochieng' mar jiwo lesson mano mar computer midano international computer driving license. E romo no bende ne gigeta yanga piem mabiro kelo kanyakla ji mawuok e piny Uganda ma Uganda kaachiel kod Kenya kaka achiel kuom yore mag jiwo somo mag lony manyasani. Education, Machogu, and other government officials to make sure that we are successfully bridging this gap. But my law proposes that it should be a mandatory requirement right from school and right from the interview level of joining the public service to have at least the minimum basic digital skill. There's a world of opportunities in the digital space. Luckily, our young people are embracing it. And a bit of discouragement is how the government has not been creating the opportunities, or they have not been there. But I want to encourage the young people that this is a government that has a lot of political will and are whipping you up, you young people. Get innovating in your own space. As Kenya, we have around 900,000 graduates who are joining the labor market. We have a poverty rate of slightly over 30%. Over 80% of our population earn less than $5 a day. So the way the county government of Nairobi is looking at addressing this challenge, of course, is